Ngima ne nywe japur niang tarik 15 kata tarik 15 idhi tiyo mochiegi mok ywari gi ng'ato. Ichulo japur, ichulo jatich, ohala duto magwa ne thrive very well. Kawuono kibire Muhoroni town, ngima odok piny. Kidhi Chemelil, ngima odok piny. Kidhi Soni, ngima odok piny. Nang'o? Nikech gimiluongo ni mibadhi ma kambe gi olokore bottomless pit. But one kod geno ni at long last sirikal ma wantiere mar William Ruto manyocho miwa road map ni nyaka wa engage kode mondo konywa, because they have an obligation to deliver to the Kenyans for the promises mane gimiyo jopiny. Erokamano ahinya. To gino makamano nyalo mana biro kaka un kaka jodito ma bende samoro tayo migepe mopogore opogore ahinya duonde mago manyalo kelo resruok ne jopur marego sukari. Kochwalo dwaro makamagi ema resruok nyalo biro kabedo donge. Kokamano Charles Atyang agoni erokamano ahinya kuom twak kodwa okinyi makawuono kaka TV mar Ramogi nwatwa kude achiel kachiel kentiere county mano ma Kisumo. Ote aneno, ote chalo lo yuak mopogore opogore ma bende jopur mag niang' osebedo kaka dogola kiwuok e gwenge mag Chemelil. Aneno ote mag iwacho ni Chemelil mibadhi matieko kembegi. Iwacho ni ere kaka factory inyalo tere maintenance to bang'e to pod orego mana losses. Naneno ote moro kachiel kuomu wacho ni nang'o meni kambi mano mar Chemelil osebedo koloro to sukache to pod yude dukni madongo dongo. Mano bende en wach kanyo ma Charles nek bedni unono matut. Kwa manya korom ga jwanga sa oseringo mapiyo nek bedni wadonjo gi chenro mano mar orako dakika en 34 tok sari mar okinyi. Yiena mar mun weka yo matin chenro mabiro en mar orako. Geno nitiere nyakorom ga jwanga hinya mar reso sector mano mar sukari. Wang'eyo ni duonde mopogore opogore mano moriwo mano mong'ere kaka Agriculture Food Authority gibiro bedo ka gitimo ang'o mar reso jopur mag niang' kaka nanyisi e gwenge mag West Kenya nitiere gi kembe mag sukari